Oimore nyakwara gero kamano kuom Jaramogi TV e chenro mar Oimore magi e weche maomiyo pek. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts. E nyasi mar hingo odiochieng' Jamhuri, Jatend Piny William Ruto wuok oko kawacho ni nitie jo Kenya mosebedo katiyo gi miriambo ni telo mare rach. Nyasi ma Jamhuri e kaunti ma Migori ne olokore paw lweny bang' ywaruok muoch kind johera mag josiasa mane oyuoro e nyasi no. Raila Odinga osechopo piny Ethiopia ne ikruok ne twak mar ratil ma idhi pime gi jochung' mamoko malaro kode kom AUC. Twak idhi bagi odiochieng' makiny. Kwaramogi nyalo tudi kode namba ma tudruok kare 360 e mbui magwa duto. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko mar en Belinda Dhiambo, bed kodwa chakruok nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso jomosiko kwedo piny owacho mare mondo tim kamano kod adiera e nyasi ma Jamhuri. Ruto wacho ni jomasiko kwedo piny owacho mare osebedo ka fungo miriambo e wi chenro mage. Kaka jafwambo marwa ma siasa Chris Owino lernowa, jatend piny ywak ni chuny mar kwedo gimoro amora mar piny owacho nyalo duoko piny Kenya chien. Bang' seyo makinde ka kinde, ahinya to e kuonde tudruok mag mbui ka itude kod telo mar miriambo kod chiwo singo ma ok chop kare, jatend piny William Ruto owuok oko kendo chomore tir gi joma osebedo ka seyo loch mare. Is also a moment for Kenyans to expose the fake news aimed at discrediting our ambition, sabotaging our hope, and seeking to dampen our resolve. E nyasi mar dhialo higni 61 mag Jamhuri, Ruto onyiso joma osiko nyono telo mare e lowo mondo oseloch mare kod adiera, ka owacho ni thoth weche ma itudogo sirikal mare gin miriambo. We encourage everyone, including our critics, to engage on the basis of facts and the truth. If some of us persist in the culture of reckless negativity, for how long will cynics mobilize Kenyans to deny facts that they can feel, that they can touch, and they can see? Weche mag Ruto koro keto jopiny ka guonyo wigi ni ng'ano ma wacho adiera e kind Ruto kod jotend ute lamo, bang' jodolo mag din jokopere bende soko wang'e ni oriambo kotit kendo ok ochop singo mage. Kaluwore gi jatend piny, thoth seyo e wi telo mare onge adiera kendo ichwalo kod chunje maricho mar kwedo gimoro amora. When we say that the cost of basic commodities has come down, it is a fact. When we say that inflation has come down, it is a fact. When we say that our farmers are producing more and better, it is a fact. Piny Kenya nyalo dok chien e okenge mag nyayo telo makare kod dongruok, poni jo Kenya udhi nyime kod cheno mar kwedo gimoro amora kalure kod jatend piny. At all times, let us endeavor to engage on the basis of truth. Failure to do so will take us down the path of negativity, tear us away from the values we cherish, and turn us into a people estranged from unity, who sabotage development, undermine democracy, and destroy our republic in pursuit of political expediency.
Weche mag riwo oganda jo Kenya bende okodong' chien e kinde ma Ruto opako jotelo mane orwako paro mare mar loso sirikal monywando jokanyo mag ODM ka osingo madhi nyime kod tiyo kod jotelo mopogore opogore e tero piny Kenya mbele. We applaud you for reaching out to the former Prime Minister for the establishment of the broad-based government, and we thank you for reaching out to the former President, Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward, all of us, every stakeholder, is on the table. I will continue to reach out to Kenyans of all walks of life, regardless of the ideological persuasion, to maximize the cross-pollination of the flower of our republic and guarantee robust seeds for future seasons. Mabiro bang' jatend piny goyo ng'wech nyaka e gwenge mag Gatundu e dala jatend piny machon Uhuru Kenyatta e okenge mar golo kuome e rot tok chwanyore kod jalupne machon Rigathi Gachagua. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jonyuol koro ibiro dwar mondo odhi kod nyithindgi e skul kiepo higa manyien mondo nyithindogo ondiki e bwo okumba manyien mar SHIF. Jatend piny William Ruto malose nyasi mar Jamhuri Day omedo puoyo okumba mar thieth nowacho ni chiwo chenro mong'ith ne jo-Kenya kipimo kod okumba machon mar NHIF. Magi ka jo-Kenya mathoth to nyaka sani pok olony matut kod okumba ni makata nyinge malong'o gwenyogi. Simfros Okinda lerono mathoth. Taifa Care, SHIF, SHA. Mana kaka nyinge chacho moko kuom jo-Kenya e kaka bende okumba manyien mar thieth ni iyo kikore kendo dibed ni otamo moko kuom jo-Kenya ng'eyo matut madhi dweche ariyo sani nyaka ne ochak tiyo. Jatend piny William Ruto manenore ka gima e wuon okumba ni kendo ng'eye matut moloyo ji duto to medogo ne debe kendo pako kaka mano e okumba malong'o ma jo-Kenya nigo sani kipimo kod mar NHIF. No public service delivery project of this scale and ambition has ever been undertaken in the history of our country. Ruto manoloso e nyasi mar 61 mar Jamhuri Day manobagi e alap Mauru Gardens, Nairobi, onyiso jonyuol mondo bi odhi kod nyithindegi e skul kinde yepo mondo nyithindogo ondiki e okumba manyien mar thiethni. Ka penjo maduong' bedo ni to nyithindogi indiko e bwo jonyuol kendo e bwo sikul kosi. Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Kalore kod Ruto, counties maongoro kamoting'o Turkana, Marsabit e kind mamoko odong' chien ewi kwan mar joma osendikore ne okumba mar thieth ka Nyeri, Lamu gin moko kuom counties ma opuo kuom timo maber e ndikruok ma kamano. I commend Kirinyaga, Nyeri, Bomet, Embu and Lamu, the 5 leading counties so far in Taifa Care registration. At the same time, I encourage the people of Marsabit, Garissa, Mandera, West Pokot and Turkana, who have the least registered members, to mobilize, register and take advantage of the benefits of this transformation program. Ataro mar gima jatend piny wacho moko kuom ute thieth mag ji giwegi tamore chiwo thieth e bwo okumba ni e wi gopegi ma sirikal pod ni godo e bwo NHIF. Lakteche molony e bwo riwruok mar kuko ywak ni ok oketgi e bwo okumba ni ka jopiny to koro piny otaro maonge kaka ginyalo yudo thieth mochimo kuro e bwo okumba mar SHA. Nyaka sani jo-Kenya milion 11 osendikore e bwo SHA ka milion 5.6 osedar kowuok e NHIF nyaka e SHA. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ka owadhi nyime en ni jonyuol koro ibiro jothum ma pacho kaendi nyalo bedo gi geno ni gibiro yudo fungruok korka yuto margi bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo chik ne jokanyo mago mag Copyright Board mondo keto kenge makare mag neno ni chudo mag jothum otim e yo ma uyanga kokalo e mbui mar eCitizen. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jothum osebedo ka ywak kaluwore kod midhiero mag kadhe mar ni mibadhi osebedo kogo tach e chenro ma chudo.
E nyasi manobag Uhuru Gardens mar dhialo higni 61 nyaka ne piny Kenya yud loch mar tayo chenro mage kien kowuok e loch jowagunda, jothum nokodong' chien. Tok wer kod dusruok kendo moro jopiny kaachiel kod welo e nyasino ne giwuok gi singo kowuok kuom jatend piny William Ruto ni ibiro keto kenge mag neno ni chudo margi otime yo mahuyanga kokale yor lony mar e-Citizen. It is unacceptable that an artist earns as little as 10,000 shillings a year, while those tasked with collecting their royalties pocket millions monthly. This injustice, ladies and gentlemen, must end. The Kenya Copyright Board, in conjunction with industry players and e-Citizen, must establish a transparent, real-time system for royalty collection and distribution to rightful owners and beneficiaries. Ruto medo ni giseketo chenro mag nyiso kido kod timbe kendo keto omenda masiro chenro go ahinya mitimo kod rowere kaka yorno mar goyo kang' e lony mar weche mikete mbui midendo ni content creation. We are also investing in local content creation to enhance the quality and competitiveness of Kenyan creative products for export while facilitating the development of digital platforms to contribute and to distribute Kenyan creativity to global audiences. E kindego, Ruto puoyo chenro mar e-Citizen kowacho ni osegoyo kang' makare kuom thuolo mar higni 2 mosetiye. Koloso, Ruto wacho ni chenro mar chudo e yor lony manyasani mar e-Citizen osekelo yot ne sirikand Kenya moloyo to e choko osuru kod duoko chien mibadhi e apise sirikal mar ni e-Citizen keto e lai chenro mag piny owacho. We have digitized 20,855 government services, streamlining public service delivery, enhancing transparency and efficiency, eliminating opportunities for corruption, and increasing visibility and mobilization of public revenues. Motelo ne ma, Ruto nogolo siem mager kendo chiwo thuolo mar juma achiel ne kembe sirikal madirom 34 ma oserem keto chenro gi mag chudo e e-Citizen. Moko kuom kembego oting'o mano makeyo teko stima pacho ka Kenya Power, duol marango tije obila IPOA, kachiel kod duol mochung'ne rango nengo mauta pacho ka EPRA e kind mamoko. Jumbe 2 bang' ma, jang'ad bura Bahati Mwamuye nyochiwo chik machuno kembego timo chudo maggi e yorno mar e-Citizen, tok bura manochwal e nyim doho kod riwruok mar kituo cha sheria. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mokuom oganda jo Kenya onyiso geno ni tend William Ruto kidek kelo ber ka omiye sir e chenro mage. Ne giwacho magi kinde nyasi ma jamhuri manobagi boma Nairobi e kar bagoro ma Uhuru Gardens kaka mokuom jopiny okwayo jatend piny mondo odewe jotije mosebedo ka ng'anye pacho ka kaluwore gi lwasi marach mar tich. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en nyasi mano okelo kanyakla oganda jo Kenya e kar bagoro ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi. Nyasi mar 60 mar jamhuri mano otelo gi jatend piny Kenya William Ruto. Moko kuom jopiny mano oyore nyasi no nyiso mor margi gi okenge ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo kagoyo e chopo singo mano omiyo oganda jo Kenya kata obedo ni thothgi pok ochopo kare ginyiso yie margi ne piny Kenya biro chopo kama ber. This is a day to celebrate and it's a day to be proud of ourselves as a country because of the strides we have made together. We look forward to a brighter future for this country and we expect that the president will continue to lead us in the direction of recovery, direction of reforms. I'm not in the business of rating our President Ruto and how he's performing, but I know that now that I'm on this side, right, I know that he has the heart for his people, and he's doing the best that he can to make sure that he addresses the concerns of his citizens. About housing, is better for our nation. Jigo joluoni wa register mondo wakau udigo. Karombwa. Wakwayo jopiny moso oganda wa monagi mondo ji ondikre mondo gikaw okumba mag thieth mabiro konyowa nikech kituo tibiro ringo osiptal to kionge okumba to bi thiedhi. Ginyiso moro mar gisir majalar kom mar AUC Raila Amolo Odinga osebedo kamiyo jatend piny Kenya William Ruto ka gikwa oganda mondo miyo Ruto lwedo e gero piny Kenya. Kane gichako chien kacha ne gibiro ka chest thumping ka gigo korgi, lakini ne giduoge yudo ni ka go kor kende ok nyal
nyaka gin include ang'oa some other leaders manyalo konyo gi tich. Bende gikwayo jatend piny mondo omi omed loso thuolo mag tije ne oganda, ahinya to ne jopuonj mag P1 mathothgi pok oyudo tije kuom thuolo malach nyaka ne gitiek tiegruok maggi. Kik okawe jomoko kaka JS okuongo chak gi jo P1 nikech gisebedo ka gi train ndalo mang'eny, lakini pok okawo gi. Nyicho wasebedo kikawo jo secondary gi jo JS. Jo P1 osebedo koketo tenge matin. Akwa ni wang'ni kapok ndiko gi kondiko jopuonj pare jo P1 bi. To molo jok manodhi medre kendo upgraders obede thuolo mondo ndigi. Ginyiso geno ni kata ochumi ma pachoka biro bedo makare kaluwore gi singo ma jatend piny Kenya osebedo kachiwo. Awinjo kowacho wach mar pur kaka gweng'wa moaye Homa Bay kidonjo Ndhewa kaya chidhi nwang' ka dhano puro tiang', dhano puro alot, sikuma, oduma, pamba bende waneno ka nyawang'ayo ok biro nwa godo gweng'wa mana wadachako wach mar puro pamba. Mago gik maneno komora ma kadong government donje wachni to nyalo konyo wanya bedo kama kare. Msafara wa naibu wa rais vile Nyakoro mwajuang' wantiere kinde mambui koro miyo oganda jo Kenya duol mar golo duondgi e wechego mag telo. Jatend piny Kenya William Ruto kwa oganda jo Kenya ni mondo mi kata ka gigolo duondgi to gigolie mago madiera giwecholo propaganda ka bende osingo negitimo sinani no negichopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kindego mag campaigns. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Ramogi nyasi ka nyasi onyoso jo nyasi e kinde nyasi no. Mana ka jafamo mar Walter Nyambaga lero no nyasi ma Jamhuri Day no pong kod tuke mamoro wang' kendo ganda ne othiche lekegi. Jafamo mar Walter Nyambaga miyo sigana mar kaka nyasi ma Jamhuri ne obedo kod nyadhi mane nie iye. E kar bago rombe ma Uhuru Gardens Nairobi, jotelo chopo ka leo dhiang' opie ng'utgi kendo gibore ka oduma ka kodegi opie kuomgi mong'ith e kinde mag gari mar Njajiri Oradi ochopo kod Martha Koome kendo piacho wuoth kod Mboka man kod ite. Mama wa taifa Mene piny bende ochopo kod law maro malagolo kendo njinyo wuoth ka nyar songo. Odieche bende ochopo kod kirawo mar jo British e kinde ma jotelo bende walo wuoth. Kanyedende moko ochopo kod lewni machal kod pasia machitore ka giriembo winy e bel. Jatend migawo Opiyo Wandayi bende ochopo kanyono kowang' winyo majasunga. Arita kwe oridi ka gugi moko maum gi leny ng'wecho ka gu chieng' nyafu man kod lonye dwar madwaro cherore karito jomoledhi. Kapok odeko wakwalo ng'icho gi otuchi kendo gima waneno en nyithindo modhulore kod bendera kod mor gi ilo ka gima giyudo kamonyoso chwerie kare mana jatend piny William Ruto emodonje nyasi kod teko mathoth matamre gi nono. Pike makowe nyiedhore ka njiri mowuok e buke kendo milo tit mar mach. Ruto gwenyo dwach chiek mar koti mogo pas kendo ng'awo bade koyogore kod jopuonjre e nyasi mar Jamhuri. E kindego joleny mothal kod ogute machal kod pien radolo othal ka jatelo kalo oluorore kendo tieko moso ji. Bang'e jatelo lorie gache moyedhi kendo lwenyo magar makwar ka e kindeno dhombata ikudho. Bathal e kinde ma Ruto rango parade ka ligangla ochuo kor lwasi. Jolweny riore kendo diero bendera modol kapar molos yo kabuto e kido mambulo kabunde kamanara odi buomb iloso kamobetie kendo igwenyo ng'utgi magimako osiep mangita gi del kapok oyargi e kido mar tango ger mar kit lweny. Keweni joma doyo kende makulore to iparo morem. Jalweny moro lung'ore ka janyiedho kendo riore kod othothurio e kinde ma jowetene mamoko nyoso chonggi karito mondo William Ruto ochwalnegi benderano. Jodolo kawo thuolo mar gwedho kit rangi mar jolweny mosidhi kawuono kendo e nyaruga mar mula githiwo mo moro mar polo ne bendera giluorore ka gikuoyo kuome mar kinge. Kata obedo ni iro mathoth wuok e jokon, jodolo nyiedhore kod obani moro giluorore ka pata momok e dhot ka githung'o godo machienglo made mak log tich mar jolweny mawajia mosidhi kawuono. Bingo iro ketedo kata kamano jodolo go okuoyo iro mar obani ka gikiro kuom aguch mula mar gweth kuomgi.
Bang' tieko gwedhogi kendo gipong' kod neema nyathini jahawi, jolweny go kendo moro seso kapio ula makuja. Oyudo chik mario tielo kod jowetene, jolweny go thalo badgi kendo nyona dua ka ginyiso lony margi. E kinde malum, wuoro gi molaro kod joka dhano. Ukebe moro monalore kod lau pete, chunye chwer ka bendera ni malo. Bata ikudho, ndeke mag lweny kalo ka nyiso kit lony margi, kendo muchgi kende daro soke kapok wasigu odunyo ng'wech molal pep. To ndeke mamoko adek bende duogo kod mirima bang' ketho bura mane jokotenga ochano e kor lwasi. Kugi kor kamiel, rowere mag jensi no neno mudho ka kit pado mane imuocho e gin pado mag rowere mosegurore kata millennial mane more nyasi ka giparo ndalo. Jotelo buonjo ka juso kendo mor gidoge maradier. Gigolo miende moko mag wela ka ginduso mienda dujo kendo gimedo moko manyien mowuok na e jikon. Nyamin moro minyal nyuom dhok 4 bende okao namba e tok dolo nyimbich kendo chito iwe e kinde mojende moko makod tuke mag miel mag lwenyo dero bende lokore kor lwasi ka luru momoke sigol. Jathum moro man kod ogudu machal kod sahand nyoyo bende onyiso lony ka gisidho yore mag yuto ne ojende. E kinde ma jok man kod angoche machal kod mano mar kulundeng mar dipo bende dugo wigi, to nyamin moro bende kao tipo kod simbe mag mulamos e kinde nyasi. Nyakora moga juang. Nyasi en nyasi ka nyasi onyoso jo nyasi e nyasi. E nyasi mar Jamhuri Day. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Aol gi Walter Nyambaga nikech ogudu ok nyachalo mitoke nyoyo. To wasomo weche manyien. Kamano Walter Nyambaga kuom miyo mor kendo miyo pi wang'wa chwer ka waneno weche manyien. Mane kaka nyasi ne chal. Walter idhi mana mo ma ithiwo mowuok e polo no. Ma ithiwo ne wacho ni bendera mamosore. To kamano kuom miyo mor. Nyasi ma Jamhuri Day e kaunti ma Migori mane obagi e skul primar mar Rongo ne orochore kuom maloyo dakika 30 bang' ywaruok much e kind johera mag josiasa. Kaka jafwambo marwa ma Migori George Maler ma kuom johera go ne wer kayango ni gin johera mag jod bura mar Rongo Paul Abuor, to mamoko ne gin mag jago ma nyinge Nelson Adoko maliekore ni geto kom od bura mar Rongo. Kata bed ni nyasi no mari gi 61 nyaka ne piny Kenya douru, oganda mane ochopo e nyasi ni e kaunti ma Migori, nyasi mane obagelap ma skul primar no Marongo e subkod Marongo to ne onge uru. Josiasa mathoth ok noyudo thuolo mar chiwo twak maggi bang' ywaruok mar siasa muoje kind joherago ma jobono Marongo Paul Abuor kod joherago mag Nelson Adoko ma bende liekore ni dwaro komno e yiero maduong' ma bende biro. Ni siku ya taifa. Wanataka tuelewane. Askari wako na uniform waende pande ile. En ywaruok mar siasa mane ochungo nyasi ma Jamhuri Day kuom kinde malo dakika 30 ka ji dhirore koni kaachiel kod kocha. Obila mane ol kar kwangi ne otemo duoko piny liet mar siasa mane othiro nyasine, kata kamano ne omwomogi. Ne ochuno gavana ma Migochi Layako maber noyware nyasino mondo ne okaw turufuong' kendo wuotho ir kweth ariyogi mane siro jobono Marongo Paul Abuor kod mago masiro Nelson Adoko mane yware kendo kono mondo giket kwe mondo nyasini ne odhi nyime. Emomiyo beda piny, ng'ama wacho program ne matin ok oketho, ng'ama umoso ng'ato ok oketho. Donge kamano? Rongo kamaru wabende jo Rongo go wakwau benyawa mantie ka beda piny, onge gima osekethore. Beda piny, bedu mayom. Jobono Marongo Paul Abuor ne oyudo thuolo mar wuoyo bang' kwe duogo matin, ka bende ne owuoyo kod ich wang' mathoth. E kinde twak mar Paul Abuor, kweth masire ne pamone ka kweth masiro Nelson Adoko to ne ochwoyo wer ma bende koro kwede.
Nikech sane ringo, to lwasi makanyo bende ne opong' kod ichwang' kaachiel kod koko. Ne ochuno mondo kamisona mar kaunti ma Migori Mutua Kisilu mondo ne okaw chudi kendo somo ote ma jatend piny Kenya ka oluore mokete diere kod obila. Before 1963, for the colonial right. After 1963, they became the right of their citizens. Gavana ma Migori mane ogolo twak mare mogik ne okwajo siasa kod oganda duto e kaunti ma Migori mondo ket kwe kendo giwere kod siasa ma omondo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi ma jamhuri bende ne odhi nyime counties ma Kaluo, Alwora ma Nyanza mana kaka gwenge mamoko. Commissioners ma county go ne osomo ote ma jatend piny ka gin bende gimedo siemo oganda ma Kaluo othegre gi bago thumbe mag disco mag otieno mayango ni iemo hiu kod landruok mag kute mar ayaki. Millicent Adhiambo miyo mathoth. E tielo machielo kendo, piny Kenya ne ochungo chenro meke ne dhialo nyasi mar jamhuri mar 60 maringo odiochieng' mane Kenya oyudo uhuru kowuok e loch jorochere e higa mar 1963. Counties ma Kaluo bende ne okodong' chien e hingo nyasi mar jamhuri, kata kamano nyasi go mane ochakore moleo ne oywayo mana oganda mano kende. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar jamhuri nenore ne okoket ne ikruok malong'o kalon ne kata lap ma Jomo Kenyatta mane nyasi no winjore obagie ne opong' mana gi nyasi mamoko ma ok mag piny owacho. Gino mane ochuno mondo tend kaunti ma Kisumu okwa achiel kuom weg nyasi mane dhi nyime kanyo mondo wenegi thuolo matin gi hing jamhuri korka gidhi nyime bang'e. County Commissioner ma Kisumu, Benson Lepar Morijo, osiemo kweth ma pod timo maundu mar ndhiyogi kendo kumogi kaluwore kod chik. Kamano bende oyango ikruok ma sirikal koro nigodo mar dwaro tieko gedo mar yawo ma Korusoin mondo obi okonye kedo gi midhiero mar oula. Kisumu tuko na familia karibu 200 ambao wameathirika na wako kwa evacuation center. Ile Korusoin dam tunajua kuna timu inafanya feasibility studies. So tunaomba kwamba damu hiyo ikitengenezwa itasaidia kuzuia maji, itatumika pia kwa mambo ya unyunyizaji mashamba maji, na hata nafikiri kuna stima itapatikana pale. Katen kaunti ma Kisumu ko kaliandika mar gavana Nyong'o to ne opuoyo chenro makoro sirikal nigodo madwaro tieko ndachreru mar SGR kowuok Suswa Narok nyaka Kisumu. Today, I am happy to report that the government has agreed to extend the SGR line. The line will extend from Dukamoja, Suswa in Nakuru County to Malaba in Bungoma County through Kisumu. Already the national government has rolled out a campaign to sensitize those whose property will be affected. Kai county Masaya kod Homa Bay, e kinde nyasi mar jamhuri, county commissioners ma counties go ne okumo weche mag thumbe ma igoyo otieno bang' liel magikoni emanyayo hiemo iu kod landruok kute mag ayaki. Tumesema hakuna disco matanga. Uambukizi wa ukimwi between the ages of 15 to 24 years is a very big threat. Tafadhali tusikie na mtuunge mkono wakati tukijaribu kuzuia. Mungejua ile kitu ambacho kinaendelea kwa disco matanga, mungesema tufunge. Mimi naomba viongozi wetu wa siasa, bila nyinyi kutuunga mkono hatutafaulu, lakini tukitembea pamoja siaya yetu will be better. Tutarudi ile nyakati za COVID, wakati tulikuwa tumekataa disco matanga, kwa sababu tumejua disco matanga wanauza bangi kule, wanauza chang'aa kule. Wale wasichana wetu wadogo, wale wa mashule, kuna dhambi inafanyiwa huko na watu wanajua. So wenzangu hapo, tafadhali, hiyo disco matanga tukipata inaendelea kwako, hiyo itatuletea hasira. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ramogi tok report mar Millicent Adhiambo wadhi yweyo kikri mabor pod wantiere kod mathoth.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial star 487 star 5 hash to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Erokamano nyakoro Ramogi kumedo kete Ramogi TV chenro ni mar oimore. Wadhi Ethiopia. Jalar kom mar riwruok mar pinje Afrika, Raila Amolo Odinga kod jochung' mamoko dhi nyime kod timo ikruok motelo ne twak magi chano bago kata biro bagi odiochieng' ma kiny Addis Ababa, Ethiopia. Marango jal manigi oteku mar kawo kom tend riwruok Afrika mano AUC e bwo commission. Jalar kom no kiny idhi da dhogi malero agenda magi poni oyiergi e komno. Twagno ibiro kelni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen TV kod Inoro TV. Judith Omondi ni kod mathoth. Jalar kompetent riwruok pinje Afrika AUC Raila Odinga nyoyudo rwak makende kuwuok kuom jalup jambetre ma Kenya e piny Ethiopia Petrolina Were e paw ndeke mabole e boma ma Addis Ababa. Bang' ma Raila ne ochwal nyaka e log tich mar mbetre no, kama ne oromi kod jogo mabende laro kode komno, Mohamud Ali Yusuf mar Djibouti kod Richard Randriamandriato mar Madagascar. Jotelo adek go osetimnegi ikruok motelo ne twak margi kiny tich abich kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia.
Twagno dhi nywando kido mag dhok auchiel ma itiyogo e Afrika kendo madhi konyo jolar komno e lando ajenda mag-gi e pinje 55 mag Afrika. Magi dhi nyime kinde ma jalar kom Raila Odinga pod dhi nyime kod kampen mage serombulu mar bedo jaloch e yiero ma dwe mar 2 higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi wach maluwo kendo duchi makiny kik igol wang'i Ramogi TV nikech wabro kelo ni twagno achiel kachiel kaka bro bet. Ka dhi nyime, Jo-Kenya chiwo paro mopogore opogore kaluwore kod chenro mar piny owacho matero Jo-Kenya maonge tich to nigi lony e pinje maoko. Piny owacho osebedo ka jiwo rowere ma pacho ka mondo mi okaw thuolo mag tich mayudore e pinje mamoko mondo konygi kendo gero uchumi ma pacho ka. Wach ma jopiny moko osebedo ka kwedo mokalo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo ler. Thor wach mar nyasi mar Jamhuri ma higa ni en yango chenro kod thuolo mag tije. Kata kamano, moko kuom jopiny pod nenore kama ok osiro paro mar sirikal mar kelo chenro mar tije andika ma itere jopiny e pinje maoko. Mbesewa iyudo ka moko to kunendo nitiere challenges moko mang'eny konendo. Ko wambe samoro wanyalo bedo gi gombo mar dhi konendo. To kaluwore ga achiel ariyo moko ma waneno, wabedo gi samuoyo mar dhi konendo. Wewe umeenda pale technical umefanya kwa mfano civil engineering. Alafu unabwenda Qatar ama Saudi Arabia ukue house girl ama ukue watchman. Does it make sense, honestly speaking? Moko kuom jopiny bende pod ni kod luoro e wi arita mar jogo ma itero dhi tiyo e pinje maoko. Ang'o miyo jok ma oko puodhigi ema kawo ji tero kucho chonde kae to bang'e winjo ki ywak ni ang'o ni jowa to kucho mondo wasol negi pesa mondo kata kik ng'ad negi buchne. Kaluwore kod japuonj Kennedy Odhiambo, owacho ni dibed makare mondo mbetre mar Kenya ukaw ting' mareno ni okoroch ratich Jo-Kenya mamanyo tije e pinje maoko. Ng'ede wan gi jok ma represent wa kocha, ambassadors nitiere kucho, joma tiyo embassy centers. Wanyalo tiyo kodgi mondo mi ng'ika gikonyo, gi support, gikonyo, gimiyo security ne jogi eko. Kendo ng'iyo welfare seche midhi kendo kintiere kuno ting'i maber. To ne Jo-Kenya mamoko, ma en chenro makare ma giwacho ni biro konyo jogo madang'ni kamanyo thuolo makamago. Kaka wa youth waisomo kendo pachwa ler, tinwang'o gima wasomo seche moko kwanya yude Kenya ka. Koro ka sirikal nyalo bedo gi paro mar konyowa kawo nyithindo matere pinje maoko, ka nyalo konyo mondo wayud job opportunity, mondo wanyalo develop ourselves, mondo dongruok obedie. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Udi ariyo nowang' e gweng' ma Nyabedo e sub-county ma Gemiala, Siaya, bang' jogweng' kwanyo ringre nyathi ma wuoyi ma jahigni 7 e bungu moro kinyi ma kawuono. Nyathi ma ichich ni nyonegi. Kaluwore kod jalup ruoth ma Nyabedo Tom Arua, nyathi ma wuoyi moyang' nyinge ni Michael Owino Alumba ichich ni nyonegi kod achich moro ma nyolal kode. Jogweng' ne chich kendo ne gidhi nyaka dalagi ma giwang'o udi ariyo. Gweng' ma iluongo ni Onono Village ma yudre Nyabeda sub-location, North Game location. E dala Dickson Odhiambo, Ondo, jopiny gi jogweng' ma nigi mirima owang' ute i dalano. Kaluwore ni nyathi ma jahigni 7 ma somo Nyabeda Primary School miluongo ni Michael Owino Alumba oyud kotho i bungu ka ichwich no nege. Ichwich na achiel kuom nyathi dalano tema nendo tumo gino kaluwore ni nyocha oyude kokwalo rabolo e puothu Joseph Alumba Onono. Nyo nyathini olal nyoro. Nyo dwar ok oyudo tieno mangima bugigo report ka Nyabeda Police Post. Bang'e nyo kendo onyisigi ni gimede dware ka chopo gokinyi to gineno tiende diga ma giluwo mos tiende diga ni bugidhi giyudo nyathini kotho i bungu. Bang' mane manende morimo mako gi kaka nende gi oganda mane ng'eny bonende gi morima ka gidhi wang'o ute i dalano i dala Dickson Odhiambo Ondo. Awa yudo report no bwa luongo polise bwa wadhi kod girat bu wasekawo nyathino boteri mochari Yala. Achich ni to pod nyaka sani olalo ok oseyude. Achich ne iluongo ni Evans Odeny Odhiambo. En ma ode mar wuon gi mowang' Evans Odeny. Duol makino ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights dwaro luor makende ne ratiro mar oganda kaachiel gi thuolo mar oganda duto e pacho ka. Duol noseo kako obila nyocha omonjo kendo rakore gi jong'anyo manyocha kwedo nek mar mine e pacho ka. Ng'anyo ma nyocha otimore chuny boma ma Nairobi chieng' tich ariyo.
Kaka Undi Linet Lero, jagoro mong'ere migawo mar rito Dr. Raymond Omolo, bende nyose go bade piny kendo yiene obila nyocha okir. E kinde ma piny mangima obiro kanyakla mar hingo odiechieng' ma piny Kenya noyudo teko mar loch kendo tayo chenro mage owuon, duol makedo ne ratich oganda Kenya National Commission on Human Rights koro dwaro mondo omi luor ratiro mar oganda pachoka kendo oganda duto obed thuolo. Ote mar riwruogno kwedo yo manyocha obila otiyo godo e keyo jong'anyo, manyocha kwedo medruok mar nek joma mine gi nyidendi e pacho kae. Ng'anyo manyocha obagi tich ariyo tarik 10 dweni. Tulo nyocha omuoche chuny boma ma Nairobi kinde ma obila ne tiyo gi iro malungo wang' mar keyo ogandago manyocha ng'anyo. Jong'anyo go nyocha oting'o mana obok manigi ote mag indiko ka gisundo sirikal kod jopiny okaw ting' mar thiro timbe mag nek makamago. We want justice for the women who were killed, the women whose bodies were found in sacks. Mikono na miguu ziko kando, man. We don't know who did that, and that's not fair. Protect the ladies. Hatutasema men are not being killed. Hatusemi hivyo. We are saying females kwa sababu kwa hizo gunia tuliona mwili za wanawake. Duol no humno no gima omiyo monj mar obila kuom jong'anyo nyocha otim mana e odiechieng' hingo ratiro mar oganda kod odiechieng' tieko kampen mar ndalo 16 mar kwedo lwenje mag kit chwech. KNCHR dwaro miyo kawo okang' ni obila manyocha omonjo jong'anyogo kendo mi moro ka moro oting' msalape owuon. Monj makamano bende nyose kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kanyo twak e chenro mar JKL e Citizen TV. Omolo nyoko ni en adier ni obila nyocha ok otiyo makare rakruok gi jong'anyo kendo gisebedo gi lalruok gi ogai mar obila e wi wachno. It is something that we highly regret that happened. We have the processes, internal processes within the structure of the police. And as you know, there is the entire structure which is under the command of the Inspector General of Police. And what we expect is that anyone found culpable definitely has to be taken through the legal process. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Koere gi weche makamago en jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi makwan gi ok tin 400. Obuogo mar rocho chendo mar sidho jopuonjre mano graduation mid bag odiechieng' makiny ka ging'ur ni olornegi oko e listi ma jopuonjre mowinjore oyudo osimbo bang' tieko sombgi. Jopuonjre mar bad mbalariany no ma Kabete campus ma timo somo otore gi weche mag ohala dwaro ni lernegi malong'o gimomiyo nyingegi onge listino ka kuom adieri to gisetieko sombgi. Giwacho ni okang' makamano chalo kum kendo gidwaro ni migi ler gimomiyo odinnegi to ginyal yudo puoth kaka jopuonjre moko. This act is not only a blatant violation of our rights, but also an acceptable breach of the trust students place in the institution. We have parents, we have people from all over the country who have just come to watch us graduate, but they can't do that. Why? Because of the simple fact, because of 2 people are missing out the mark, so 350 students have to suffer due to the consequence of 2 people who are illegally put into the graduation list as per se. We have not even confirmed that. And this associate dean is the one who seems to be powerful. His name is Dr. Gidhi. For accountability, Gidhi must go. For students to graduate, Gidhi must go. We will not relent to see University of Nairobi, being overtaken by small universities, others. Yeah. The junior students coming from third years all the way up to first years, they're all worried with this one question. Will they finish school? That's the key question. Will we finish school? We want to know. And that can only be demonstrated once our seniors are given a chance to graduate. We will explore every avenue available to us, including further peaceful demonstrations and legal redress to ensure justice is served. En wach malit ahinya weche mag dwaro tieko somo. Kawere gi mago. Safar ma Safaricom sambaza furaha. Didonje gwenge ma Kanam Chumbi ka gimedo dhialo kastembe gi mich ma Christmas. Ma jimo mogik ma Safaricom koriwore kod Real Media Services tieko limbe gi gwenge duto ma pacho ka Frederick Omondi ni kod lerno. Gikone auka mar mor ochomo gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi
ka safar mar Safaricom sambaza furaha donjo e gwengego. Tomorrow we are heading to the coast region, looking forward to engaging with our customers as we sambaza furaha for Christmas. It's about giving back, saying thank you to our customers, appreciating them, and also engaging and also helping them in driving and understanding our products much more better. Kinching Ticha Beach, safarno igeno ni nelim gwenge Malikoni, Mtongwe, Kwale, Kombani, kod Msambweni. Jodake gwengego kadhiro thuolo maromo gi jolendo mag Bari FM kod Radio Citizen madhi wuotho gi Safaricom e limbe no. Wale ambao walikuwa natusubiri wakisema jamani tunaona furaha inasambazwa katika maeneo mengine, mbona huku pwani hamfiki? Ndio tuambia tumefika. Kwa hivyo kuanzia kesho watarajie mazuri, manake kule Likoni tutakuwa pale, ndugu zangu wa maeneo ya Kombani, wale walio maeneo ya Kwale, walio maeneo ya Ukunda, Msambweni, tuambia kwamba kesho itakuwa zamu yenu. Kwa wale ambao ni mashabiki wetu, nadhani wamekuwa kiuliza kwa siku nyingi labda tutakuwa tunafika lini pwani. Wameona pande nyingine za taifa zikiwa zinapokea zawadi kochokocho, ikiwa ni kusambaza furaha na Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services. Kwa hivyo tunawaahidi tuweze kukutana. Kopogorege mich kod ngolo. Jodak kod kastembe mag Safaricom kod Royal Media Services diyudo puonje wi chenro mag Safaricom kod yore mag nyalo tangodo mondo kik magige achudhe mawuondore ni gin apisas mag Safaricom. Kuna offers nyingi kampuni ya Safaricom wanazo, kama vile inaweza tunukiwa, ambapo sasa hivi wale ambao wangependa kujumuika na kukutana na jamaa na marafiki zao wakati wa Christmas, tunukiwa ziko pale. Offer hiyo unabonyeza *444#, unapata kuzungumza kwa zaidi, unapata kutumia data bundle kwa bei rahisi. Na sisi kama Royal Media tunakuja pia vile vile kushukuru wale ambao ni mashabiki wetu na kuhakikishia kwamba bado ubora wa vipindi, iwe ni runinga iwe ni radio, ni ule. Tukianza mwaka mpya watarajia makubwa. Frederick Omondi, Ramogi TV. Koro mogili port ma Frederick abende osebedo kalona wuoth ma Safaricom e Kenya mangima odhi yweyo kikidhi mabor. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwela rokom tend AUC omakomach. Jochung adek, Raila Amolo Odinga, ma Kenya. Mahmoud Ali Yusuf, ma Djibouti. Kod Richard Randria Mandrato, mar Madagascar. Dhira koretwak mar Pimuratil, Mjadala Afrika. Kagiduto gilaro mbulu mag loyo komno. Netwagno e Ramogi TV, achiel kachiel kowuok Addis Ababa, Ethiopia. Tich Abichni, tarik 13 dwe mar 12 chakre saa 1 odhiambo. Kik bai. Thank you for calling me. I appreciate that you're calling. I'll pick your call shortly. In case I don't pick your call, I'll reach out as soon as I can. Dial *811*496# to get "Thank you for calling me" as your skiza tune. Okonyal rito mondo wadhi kodi wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV.
machiegni weche mag tuke. Tim ma KCB motelo lig ma pacho kowuok amodhi ma nono kuom nono gi Sofapaka kendo wito thuolo mar yaro kwan points mag yombogo namba 2 mano Bandari. KCB nigi points 3 e nyim Bandari tok kod Tusker ka gisetugo tugo achiel moyo Tusker gi Bandari. Sofapaka namba 8 e lig kendo riwo points kod Police gi Shabana ka giduto gin gi points 17 tok tugo tuke 13. KCB biro rakore kod Shabana chieng' Ngeso. Seche ma Police tugo kod Gor Ngeso no, Sofapaka biro tugo gi AFC Jumapil. Mali sasa imefika Stephen Bwire Mbulere. Toka uzuri, chengo wa pili uzuri. Mwamuzi Stephen Rimba. Vuta kasi uzuri. Guy Pancho. 1-1. Timbe adhula mar Arsenal ne mona kogonde 3-0 e tugo mar Champions League mano tugo tieno manyoro e alap ma Emirates. Bukayo Saka